Jokaramogi, Joluo, Jojoth, Jogweng', wafuwo ahinya, wafuwo ahinya. Ang'o momiyo awacho ni wafuwo? Nikech sombwa ok konywa. Somo ok konyowa. Ji ywagore ni Kisumu ler to onge pesa. Ji ywagore Kisumu ler to onge ohala. Ji ywagore ni Kisumu ler to onge biashara. Ang'o omiyo? To konu riek, to konu somo. Oginga Odino, Oginga Odinga Hospital is not performing. Kenya mzima wadaktari wengi ni wajaka. We anyisu gimomiyo awacho kamano, ni wafuwo watarore. We anyisu. Sombwa ok konywa. Sombwa en mar show off. Iyudo ni ng'ato somo ane tuk TikTok kae ako social media. Kitu ya kwanza kwa mdomo yake kuongea ni kublame Raila Amolo Odinga. Sombe mosomo go ok nyal konyo jogweng'. Ok wasomo ohala. Koro gweng' nyadak nade kata inyal ger nade? Gweng' ginyalo guro aje? Kawuono ok utim ohala, to ohala ema kelo pesa, ohala ema kelo mwandu, ohala ema kelo goruok, gerruok. Luo area, joluo ok ohero timo ohala. Joluo ohero tich ma ondiki e ofis, ondike ka ng'ato, ondike ka ng'ato, ondike ka ng'ato, ondike ka ng'ato. To an anyisou, kineno joma orwako sut gi tai to loso wacho odiero, mago joma onge maendeleo. Mago onge joma terou kamoro. Ng'ama wacho odiero en ng'ama nigi kiburi, en ng'ama nigi nyiego, en ng'ama nigi show off. Joluo mang'eny loso wacho odiero. Giwacho odiero to gionge maendeleo. Yaani jaluo dhi somo lawyer. Lawyer no konyo jogweng' gi ang'o? Jaluo dhi somo accountant. Account chalo gi joluo gang'o? Ng'ato ka nogo somo ohala mondo ochak ohala e gweng'. Ng'ato onego som biashara, ochak biashara e gweng'. Igeng' go gweng' onge. Onge. In iseneno jaluo mafanya agriculture? Umeshaona jaluo ma mkulima? To Nyasaye to omiyowa weather maber e Nyanza. Koth chwe mar adi? Ariyo e higa kata adek e higa. E Nyanza koth nya chwe ariyo e higa kata adek e higa. Lopewa beyo. Inya pidho gimoro amora. To joluo onge gima pidho. Joluo sombo ok konywa. Sombwa en mana e paper, e draw. Sombwa en mana e mavazi, suti na tai. Sombwa en mana e loso odiero. Mano e gima timore jokanam. Mano e gima giyanyo yanyogo ji, ok dhi sikul. Jomosomogi ohingi gi jo ohangla. Jomosomogi ohingi gi jo ajawa. Jomosomogi ohingi gi joma go thumgi. Moko mowek sikul klas adek. Moko mag jokwath moko dhi sikul gi. Jo ohangla gi ondiko ji matich mang'eny mohingo jomosomo e gweng' mar Luo Nyanza. Joluo, before uanze kublame ma leaders, nyiewu sombuni konyo joluo gang'o?